Kinde mabende koro waikora network gini koro mgejuang. Erokamano kuom penjono. Gadieri to podipok asebedo ka aikora, lakini ang'eyo gima owinjore kaluwore gi kaka wach ikruok mar tho nyalo bedo, nikech tho en gima nyalo wuok samoro amora, to ber kiikori kuom tho kaluwore gi mwandu ma in go, gi kaka idak go weteni gi jogi, nikech sama iikori e wach tho cha ema konyi mondo ibedo gi control mar kaka gik moko dhi timore, ok ni iweyo ji gi mibadhi gi masira sama wach tho osewuok cha. To chik manie Kenya ka oyienwa kendo omiyowa teko mar kaka wanyalo ikore ne wach tho. Erokamano ahinya, nikech okinyi ma kawuono kata mana kane waketo posters magwa e mbui magwa mopogore opogore, oganda bende nawacho ni ikruok ne tho, ng'ato nyalo ikore ne tho e yo machal nade. To bende ng'ato wacho ni ng'ato kotho en ng'ano ero ma bende okia gima otimore kata mana alwora mare gigo ma bende dhi mbele. En ma penjo ma bende oganda pod medo penjo oko kanyo.